Ni wa consult. Eh, kabedo jatendi to kar mondo ikala idhi ine boss na tibiro ira. Winjo. Koro kaka sani nyithindo odhi obedo gi somo mang'eny ma in mi jatende no odwa ni mondo okali winj ni otimo gimoro kikia. Koro ibende ipenje apenja to gima kama ing'eyo to in ikia gino. Koro chon wan ne waluwo protocol nikech kwasebedo gi jakom kwabedo kae chon ne wan gi jakom Kibira ka niluongo ni Okuku Jacob ni wuod Seme Kolunje. Otayowa kapod wan the entire Lang'ata. Kane wan joma ne nie bwoye, nene Okuku luongowa to wabedo piny. To Okuku ne winjo sauti mar ng'at adi? Ma en jakom. Kosekoni adwa ni ma otim. To dhok ma jakom owacho cha ema Okuku biro nwago. To okonwa ni jakom dwa notim ma. Koro ok wawuog gi marwa. Ae number 2, o chon diere mane wanie siasa no sana sana Trevor. Ong'eyo pesa saidi ma koro nyithiwa ong'eyo ni. Ma kichopo godo Nyakach tineno ka vijana oluori ni. Gonya gonya mathoth ni. Chon dierwa cha noonge, ne ok ong'eny sana. Koro gik mino makelo vijende gi en weche mino mag gonya, piny weri. Koro mag ng'eni gin gik ma ok inyal dhi mi itamie ng'ato kosekawo ni mano e tich motiyo. Mano ok ditame. Koro magi gik mineno ni kijende loso mopogore. Nikech samoro dwa biro gi sauti mar pesa. To ito party no nyaka ne idonjie. Isebede higni higni. Pesa no pod ok iyude ng'ama okoni go ni kaw pesa ni idhi pog ji onge. Ma kiyudo pesa Trevor te koro in wan na kodi kae. Kochopo giko dwe to iyudo silingi moro kata 50. Kichopo kucha to en ma jopiny dware. Ma ka ang' orumo be kendo wuok ni kanyo bedo mana matek. Koro sudo ma piny sudo ngima mar ji idho malo. Koro iyudo ka chon ni nyathi nyalo bedo Nairobi kata in gi wuod owadu moro otimo klas 7 kucha to pesa otame mitere go e secondary school kata osom godo modhi go mbele. Itere e jua kali, odhi somo tij jua kali obedo fundi, carpenter, mechanic odhi otimo. Sani iyudo ka nyithiwa masani tije ok gidwa, iyudo ka gin oa wuok awuoka skul no to ni wadonjo e siasa. To ito siasa ni koro e puodho midwa ni opur. Iwinjo, ok dwar tich. To wan macha ni ichung' okinyi idhi e tiji. Siasa go mana part time. To ji osebedo mang'eny mi koro ji otimo ang'o? Dwach ji odhi malo. Nikech pesa bende onge. Koro ma omiyo ka ji nigi shida mathoth. Omiyo nyithindo wacho gik mopogore opogore go. In kaka jatende machon mar party, king'iyo siasa wa masani, rawinjo kimulo wach Nyakach gi pesa